Ramogi ne wasingo no wabiro bedo koda wendo machiele studio wantiere koda Walter Odhiambo mabende Direkta kambi noero mar nyithino mano mar SOS kawuono piny hingo kara Dhialo Nyathi Afrika koro wada mana lose okenge mosegoto mana kaka nalieko ni en wach manowuok e piny mar Afrika ma milambo kara South Africa kendo nochake higa mar 1976 mane kinde 1976 nitiere lweny mabende ne en mar akwede kinde jorochere kod jorotenge mano en gima bende ne okelo lweny manitiere nyithindo manotho e kinde no kanitemo mar mondo mi okedne ratiro mar nyathi kara nyathi mar Afrika kaluwore koda mano bende pinje e riwruok mar pinje mar Afrika e kinde no nochako nyasi mar Dhialo Nyathi mar Afrika mabende koro pod wadhialo nyaka kawuono nochakore higa mar 1991 wach maduong' en ni ikedo ne ratiro mar nyathi Afrika. Thor mar wach higa ni en mane? En kedo ne ratiro kara neno ni warito nyithindo e kinde magitiyo koda mbui mag tudruok. In manyathini nigi Facebook, in manyathini nigi simu, manyathini nigi tablet. En yo mane mabende tiyo godo erite wadonjo mane TWAK machiegni e studio. Inyalo mano miyo wanonro matin ang'eyo ni tiyo gi nyithindo e okang' machalo nade. Erokamano Simpros. Mia kinde mondo agone Ramogi TV erokamano. Kuom miyowa kinde mondo wawuo e weche mag nyithindo. An amor kaka jatend SOS Children's Villages. Amor ni unya parowa e odiochieng' ma kawuono mondo miwa kinde mondo watwage weche machando nyithindo. Wamor ni kaka country Kenya waneno ka okang' tie mosetim mag konyo weche nyithindo. Higa mokalo noneno kwa kalo the Children's Act. Manotemo geng'o gaps moko manintie e kaka ne warito weche nyithindo. Uneno kwa kelo moro miluongo ni care reforms be higa mokalo wasetimo okang' matero mbele but pok wachopo kuma dwaro. Gina achiedho nade kata ng'ikruok mage mabende sani gie sani pod nyithindo kaloe nyathi ma ja Afrika. Nyathi ma ja Afrika king'iyo maber iyudo ka gik moko maluongo ni rights gi nitie mang'eny ma pod ok yud. King'iyo kuonde ma pok odhi okang' maber ahinya e town iyudo ka nyithindo dhi e skul maber. Right to education nyithindo mantie kuonde ma pok obedo developed wayudo ka budgetary allocation margi pod tin. Iyudo ka classes okrom, iyudo ka jopuonje okrom, iyudo ka pod nitie kuonde ma nyithindo pod kech kayo ok dhi e skul. To emomiyo wacho ni serikal ni kata waseloso okang' nitie kuonde ma pod wadwaro ni mondo ong'i maber mondo nyithindo bed e position makoro ginya yudo go kony mondo giyud right to education. Higa ni the day of the African child wang'iyo kaka nyithindo tiyo gi mbui. Wayudo ka nyithindo pod onge access mag mag gik moko mag ICT gi. Skunde mang'eny madala iyudo ka nyithindo pod onge computer, iyudo ka nyithindo pod onge jopuonje mapuonjo gi ICT, iyudo ka nyithindo kata internet ongego. To nyithindo mantie town iyudo ka nigo. Koro right margi to access mag technology iyudo ka pod tin. Sachiel aneno kaka in gi nyako moro miluongo ni Shali. Tiwinjo ka Shali wacho maber ni gin gi capability. Enani support ma gidwaro. Ko wanya konyogi mondo gi demonstrate capabilities gigo. To wawacho sani ni kata yudo tich. Tek mondo yud tich kionge ICT skills. Koro iyudo ka nyathi mos dhi town mosomo computer gi nyathi man dala cha opogore. Sani ng'eny assignment ma jopuonje miyo nyithindo iyudo kimiyo gi e smartphone. Nyathi man dala ma pod onge simu cha eno yudo right to access ma quality education nanade. Iyudo ka pod nitie areas ma pod waneno ka pod wane chien. Nyewa ng'iyo budget nyoro kwa paro ni inya medwa location moko mondo wane kaka onya develop infrastructure mag nyithindo sana man dala ka. Nikech ng'eny nyithindo wa onge town. To jo mantie town ka be wayudo ka nitie nyithindo mang'eny ahinya kuonde ma waluongo ni informal settlement. Kuonde ma school pok obedo develop maber, classroom okrom, jopuonje okrom, to infrastructure be okrom. Koro wacho ni kata waseloso okang' but pod right to access mar education pod nitie piny. Right to access mar health mar nyithindo pod nitie piny. Sani participation mar nyithindo e issues ma affect gi pod ni piny. Emomiyo wacho ni wadwoko ne Ramogi erokamano, Ramogi TV. Aneno kukelo Shalika. Umie chance mondo wuo kaka nyathi. O articulate issues magi. Right to participation ma nyathi. Mano is one of the things mwang'iyoga kaka ni principles mag rights mag nyithindo.
Koro kwang'iyo rights mag especially weche mbui. Sani nyithindo mang'eny man gi smartphone. But iyudo ka kony minya konygi mondo wageng'gi from exploitation pod ni piny. Emana do penjo ni bedo ni gintiere gi ginyalo yudo mbui en wach achiel. To ng'eyo kaka gitiyo gi mbui no en wach machielo. Ta iyudo ka kanyo emada penjo nikech jonyuol mang'eny koro tamogi ni to ka tuo ne to dhi timo assignment nango, ka tuo ne to wang' ne japuonj yude kanyo. To sama miye ere kaka warito nyithindo mar mondo mi giyud jomaundu kata jonjore ma bende samoro tiyo gi mbui gi mondo mi ogore kuom nyithindo. Temo miyo wacho kaka joma ng'iyo weche konyere gi nyithindo ng'iyo weche nyithindo gini kata na sheria ma walose piny ka pod wan chiene gik moko madhi kaka cyber security. Wadwan mondo wakel laws gi regulations ma tighten weche cyber security gi mondo wageng'o nyithindo. Wawacho ni nitie online sexual exploitation and abuse. Chike mageng'o nyithindo seche ma gintie online ka mondo kik gibed subjected to gik maricho richo. Wawinjo wach child pornography, wawinjo wach cyber bullying, wawinjo weche ma privacy. Ma nyithindo imiyo weche ma mit tiwuondogi to ikawo images mag gititimogo pornography. Ineno. Wawacho ni chike pok olos motegno moromo manya geng'o nyithindogi seche ma koro gidonjo online. To training be mang'isogi kaka onego bed ni gitiyogo, kuonde monego gidhiye, kuonde moko onego bed ni gidhiye, mano be onego bed ni wamedo. Walter, aparo ni mae bende en thuolo makara. Ng'eyo ni ok wanyal chiwo duto. Kata kamano ne jonyuol manitiere kod momiyo nyithindo simu kata momiyo gi tablet ma gitimogo homework kata kama gitimogo gimoro amora. Nitiere yo moro amora ma janyuol nyalo konyogo bedo ni pok warido mbui magwa. To nitiere yo moro amora ma nyathi nyalo rango, janyuol nyalo rango godo gik ma nyathine neno mondo miyo konyo. Wanyalo miyo mana jonyuol achiel ariyo adek ma bende nyalo konyogi manano ni gima miyo nyathina ni konye somo to ken gino ma bende samoro puonje weche manyalo miyo nyathi lal. King'iyo tarik 15 dwe mokalo mane wan gi the International Day of Families. No anywakore gi serikal golo program mo waluongo ni National Parenting Program. Gimoro achiel mane wang'iyo kae ni janyuol masani wanya konyo janyuol ni nade mondo ogeng' nyithindogi. Nikech wacho sani ni kituono nyathi yudo access to the internet, ituone right mare. To in ka janyuol be luor ni kodhi kacha to nyathi maricho tikia ka. Koro wacho ni nitie trainings to nitie awareness moko mondo janyuol bong'e kaka onya konyo nyathi, kaka onya ng'iyo site moko maricho to geng'o go nyathi, kaka onya direct nyathi seche ma nyathi timo kata homework mondo nyathi kik dhi e kuonde moko maricho richo ka. Chutho mbui mag oganda kamoting'o Facebook, kamoting'o Twitter, kamoting'o TikTok bende eratiro ming'iyogo be en gima ber mar weyo nyathi mar mondo miyo chop e mbui machalo kamano. Ponono ni gichope en ang'o giri ma bende janyuol onego bedgo motang' samo chiwnegi thuolo ma kamano. Wan wacho ni wadwa gimit luongo ni supervised access. Janyuol onego bed ni site ong'e ni sites mage maricho, sites mage mabeyo. Wawacho ni mbui en gi kuonde mabeyo to en gi kuonde maricho. Nitie a lot of opportunities ma nyithindo sani nigo. Nyithindo sani wacho ni rights magi ginya exercise gi mbui. Koro nitie sites ma ginya romo gi nyithindo wetegi, ginya puonjre mang'eny. Ineno kaka Shali obiro kanyo gi ginene gi search ko wacho ni en miss greening. Onya ng'iyo go kaka nyithindo ma miss greening ma pinje moko dhigo mbele. Ineno e mbui. But e mbui kanyo bo onya romo gi maricho. Koro kaka janyuol ber king'e ni sites mage maber gi nyathi to sites mage maricho gi nyathi. Timie that supervision. Tikonye mondo ng'e kuonde mabeyo gi kuonde maricho. Erokamano unjo kaka jogo eko ma bende nitiere kata bende tayo nyithindo kendo kinde mathoth untiere gi nyithindo kanyo. Uparo ni en ang'o kata en sir machalo nade ma jonyuol e kindegi nyalo miyo nyithindo mondo miyo konygi egen kata giwegi e rito ratiro margi kendo mar miyo ni giti gi sagi e yo makare. Ber ka janyuol bet nyathi ma ng'at ma wuoyo gi nyathi maber, obed ng'ama open gi nyathi, ginya wuoyo gi nyathi, ong'e gima nyathi timo, obed ng'at ma nyathi nya winjo. To ber ka en gi ginene, en gi skills mong'eyo go wach mbui. Nikech iyudo ka ng'eny wa parents nonyuolwa before, wacho ga ni before computers, BBC. Koro ber ka nonyuoli ka computers poko biro or ka mbui weche mbui poko biro. Ing'e maber minya konyo go nyathi.
mondo ka nyathi seche modonje mbui to konge mang'eny moloi unya konyre tinya konye titaye. Erokamano kopogore koda weche mag mbui gin thuolo manade manitiere oko kanyo ma janyuol nyalo tayo nyithindgi mondo mi okonygi e timo gimoro. Ineno ka shali rito alwora, nitiere nyithindo moko mantiere koda mich mopogore opogore. Gin thuolo mage manitiere oko kama bende jonyuol nyalo tiyo e tayo nyithindegi mondo mi okonygi e kedo ne ratichgi to bende dak maber e alwora ma gintie. King'iyo weche mbui sani academic programs mang'eny mokete mbui makonyo nyithindo ma nyithindo nya timo self study. Janyuol nya puonjo nyithindo aina mago. Nitie a lot of nitie kuonde mang'eny ma nyithindo time gik moko miluongo ni self tutorial ma nyathi nya ng'eyo go weche monego be ni konye. Kama nitie wan gi nyithindo ma onya dhi iye kacha to puonjre kata tedo. Odhi e mbui kanyo to puonjre kata tedo, odhi e mbui kanyo to puonjre gik mang'eny manya konyo ngimane. Ka janyuol nya ng'eyo mano to nya konyo tayo nyathi kuonde maber madhi e mbui. Bero ka janyuol bong'e kuonde maricho richo. Koro nyata nyithindo kuonde e site moko maricho manya ketho, manya ham nyathi. Ber ka janyuol bong'eyo dangers mantie mbui to puonjo nyathi. Koro nyathi ber ka ng'eyo ni mbui kae ka donjo to nitie sites moko maricho moko nego bana donje. To janyuol ber ka ng'eyo to tayo nyathi e kuonde machal kamano. Erokamano kopogore koda weche mag mbui go, nitiere nyathi ma bende samoro wich wil go ma en nyathi ma nigi ng'ol. Kendo iyudo ni kinde mathoth kata ka ji timo gik moko to iyudo ka magi gin joma samoro ket thengi. Sama wacho nyathi Afrika ni samoro ok waparo ni gin to samoro en ng'ama ok nyal onge kata gi wang'e kata en ng'ama muofu ok onyal dhi e mbui. En okang' mane bende gimbe onywakgi e chenro mar kedo ne ratich jogo ego kata nyithindo mag Afrika. To kaka un joma tiyo gi nyithindo, ang'o ma piny owacho nyalo timo e riwruok goganda mar paro kendo kik jwang'o nyithindo mane gi ng'ol? Nyithindo man gi ng'ol en wach mwasewacho mang'eny. Wafwenyo ni kaka piny wiwa wil kodgi tok ber. Iyudo ni kata kuonde magidake, kuonde magidhi e somo, kuonde magiyude kony kaka mag healthcare, wiji wil kodgi. Ok walos facilities manya konyogi mondo giyud access. Koro gima wacho ni onego ng'igi, onego waket chenro mang'iyogi manya konyogi. Sani wan gi technology makonyo nyithindo. Nyocha uneno ka jo Kilimanjaro Blind Trust for instance okelo technologies moko manya konyogi winjo to gineno weche mang'eny mago nitie. But gima wacho ni onego beni ng'ato ka ng'ato bed aware ni nitie nyithindo man gi ng'ol. Seche mowacho nyithindo to kik wiwa wil kodgi. Ber be ka wang'iso jonyuol nikech pod wayudo ka nitie jonyuol moko ma pod nigi wich kuot. Ka en gi nyathi man gi ng'ol ten gi wich kuot opando nyathi. Onge rach bet gi nyathi man gi ng'ol. Koro gima wacho ne jonyuol ni number 1 nyaki accept ni nigi nyathi mong'ol kata kinya konyi. Kwa seng'e ni nyathi nigi ng'ol mane to wanya konyi. Gima wang'iso serikal sani ni wamed assessment centers mag nyithindo man gi ng'ol. Nikech aparo ni sani wan gi centers 16 kende to wan gi counties 47. Kwa nya med assessment centers makonyowa assess nyithindo mondo wang'e ng'ol ma gin go to wanya konyogi maber. Kwa nya sensitize jonyuol be mondo kik gipande nyithindo. Kik gine wich kuot gi nyithindo. Kik gihiny nyithindo. Nitie jomoko ma konyuolo nyithindo man gi ng'ol to ginegogi, giwitogi, gikwedogi. Mano be sani watimo sensitization mondo jonyuol obed ni ging'e ni ng'ol ok en ginene, ok en giko ngima. Gibed free, gikelgi, serikal oket assessment centers wa assess nyithindo gi ng'ol margi mondo wane kaka nya konyogi. Erokamano Nyawolta, mana ka watieko in kama ibete kata kama itaye chenro mag nyithindo. In lek mane ma un godo ne nyathi? Ka nyathi Afrika ochopo kama nade ma obiro neno ni kama wachope ni to koro nyathi Afrika ni kama ber? Anawacho ni sani gi weche mbui gi wang'iyo piny mangima kaka global village, kaka village achiel. Ka nyathi Afrika nya piem gi nyithinde continents moko mawacho nosego kang' mambele ka e equal footing to wabro mor. Nikech wadwano mondo nyathi ka nyathi obed gi equal chance e ngima ka. Ok ni nyathi ko wuok to wacho ni ma nyathi moa Kogelo ok onyal compete gi nyathi moa Runda. The moment ma nyathi ka nyathi ni gi equal chance to compete, wabro mor. Emiyo wacho mokwongo ni seche mwang'iyo kata access mar mbui, wang'i ni nyathi man dala ma kata classroom onge gocha
wakonye nadi mondo bed equal to gi nyathi mosomo Olympic kama nitie computer center. Ineno. Ka nyathi nya bedo gi equal chance e ngimani. An abro moro. Erokamano Nyawalta. Thuolo ne TWAK. Kata kamano ang'eyo ni wakolo moko kuom gigo mabende samoro ne chando chuny japiny. Ahinya to jogo mabende rito nyithindo. Koro kamano wabiro romo kendo chieng' mamoro mondo wago mbaka. Nyaka Ramogi gi kanyo wakawo yueyo matin ka waduogo pod wan gi weche mathoth kik idhi mabor.